En kinde sako itwa mana kaka juma ka juma, Jumapil ka Jumapil chenro mar Masako It biro ni kendo. Kawuono Walter Nyambago loso wechego kendo medogi e ndhadhu mondo mi iyud milimili margi. Wawinjane Masako It. Bas, jorusungu machiegni. It is falsinophilipificated for a parent to give out monies. Yaye wuoyi matin. It is falsinophilipificated for a parent. It is ang'owa? It is falsinophilipificated for a parent to give out monies. Sawa, kare wawere kodi. Rigiji wachane wach Kindikine. Ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku wamepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Wengine wanasema ati walikasirika na mimi wakati niliongea na kulete wana ODM waje katika serikali. Tukaendelea vizuri mpaka alianza kuongea na watu ya ODM. To koro jo ODM otimo ang'o? Hata wale wana ODM ni wa Kenya. Ninaona ameanza kuondokea sisi pole pole. Bomet haendi, anaenda kanisa. Kericho haendi. Mlima hakuji. Nikiuliza yeye nakuwa mkali. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Nikashika yeye red handed akiwa na mzee. Ndio Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Kujitenga na ukabila na chuki na matusi itatufanya wadhaifu. Aya, Governor B, sani nyithindo inyuolo adi kono? Watoto siku hiyo hatukiendelea kulonji, watoto 10 wakasaliwa mara moja hapo na pale. Kuna roho ya kusaa hapa ndani yenye sijawahi kuona. Koro joma chuo timo ang'o? Saa hizi watoto zaidi ya 6,000 wamezaliwa. Na mimi naambia wanaume msipite pite karibu na Mama Rachel Women Hospital. Kuna drama kubwa inafanyika huko, watu wanatransportiwa kutoka mbinguni chini chini na hawa mama. Nang'o? Na mimi naambia wanaume msipite pite karibu na Mama Rachel Women Hospital. Kuna drama kubwa inafanyika huko, watu wanatransportiwa kutoka mbinguni chini chini na hawa mama. Hey, matek. Mine yande ulimo mbadi. Ai mokwongo madho madho gi sausage ma wuoro. Umadho ang'o? Ai mokwongo madho madho gi sausage ma wuoro. Iwinjo? Mano jo mbadi ng'ong'o pidhowa. Fatu Bensouda, makane turo fuong. Mbesore kang'oa. Aya, wachno nyaka teng'ie. Mano e chuny wach. Mago ema Sako It kod Walter Nyambaga. Koro mogik wadhi e yweyo matin to winjo mar Sako It ka waduogo weche mag tuke.